Katingo Karachuanyo Ulibe Namdeo Kanyango the Barela Rokorobena Nigori Yosuna Kamanuri Uleme Gondremoni Lua Community Hallelujah Luano Jana Mark, si mheshimiwa ni? Siganlu Adimba, called Father Kafada. Karibu papa. Ero kabane nya fuodi nya boro peso tas. Ilunga ni Father Kafada. Nonru poliso chwere. Kawuono na arera egwenge mage nya era Kisumu kaendi. Adwani mondo miya kelnu story mamet kabisa masiche moko jomoko kong'e ni be yudore gwenge mag Kisumu ka. Ilungo ne Abendu Cave. Abendu Cave. So, Abendu Cave yudore nya era Kisumu Northward kaendi, Kisumu County. Abendu Cave en ngamo kwinji dhulu mar cave ochalo kaka rogo moko mupondo. Seche michopo Abendu Cave ibro fwenyo kata ibro we ni chopo kite mikae nikech gin kite madongo mang'eny mopogore man kod rogo mupondo mopogore man iluongo ni Abendu. Ok en kite mikae gidwa ket nikech kaluwore kod kite mathoth miyudo kuondego, lakini ma iluongo ni Abendu man nya era. Abendu nigi rogo moko mang'eny e iye ma heo abich. Rogo abich mosokore mupondo miyude iye kanyo. Kichopo Abendu to en kama both denominations mopogore tiyo godo e yor alam. Gidhi mondo mi gigo touch kajo mondo mi gilam Jehova Nyasaye. Kichopo Abendu to nitiere kama ibro lonye wuocheni. Ibro dal kamoro kanyo basto gigi bechala gik mahono. Nitiere kama ilonye wuocheno enena kama en gi mark moro yore milonye wuocheni kidwa donjo ei cave. Ok idonj kod wuoche. Mano Abendu. Kise donjo to nitiere rogo mopogore midhiye mondo mi ilem. Rogo gi nitiere jodolo mantiere kuno mopogore bende muyienegi donjo e rogo moko mandani kabisa. Makoponi dwani mondo mi olamni to itudori kode kata ka nyathi mikelo mondo mi olemni titudi timiye nyathi to donjo go e rogo more iye. Tilamoni ni nyathini ni basti chakigolo nigo oko. Haya, gidhi kaendi mopogore jok mane gi chandruok. Seche moko igombo nyathi, seche moko igombo dichuo, samoro igombo ni kal penj, samoro igombo ni yud tich. Inyalo bedo kod chandruok, samoro igombo ni mondo mi yud nyathi ma nyako, samoro in gi nyathi ma wuoyi igombo ni yud nyathi ma nyako, kata in nyathi ma nyako igombo ni yud nyathi ma wuoyi, samoro igombo ni mondo mi yud tich kata yud dichuo. Idhi Abendu e rogo gi mondo mi ilem. Koro kanyo kichopo tibro fwenyo ni nyakitim pi. Pini emidhi lemo godo. Kanyo onge chiemo nikech joma ni kachacha gitweyo. Nitiere candles ema gidonjo godo ma gitiyo godo e yor lamo Nyasaye. Jok modhi kanyo onge mila be onge walo. Kache dhi mondo mi tudi gi Jehova Nyasaye kaluwore kod chandruok machandi midwaro mondo mi Nyasaye ong'adni e rieko. Okichiem tiende ni tweyo. Idonjo kod pi mar lemo. Basti nyalo tiyo go msoma kata candle. Nitiere duol moro kanyo mar mach kamikudhega mach. Mach bede kanyo nyalo muke msoma kata candle. Jodolo ema seche moko yudo thuolo mar dhi kanyo. Basto kana adhi kanyo ta fwenyo nitiere kama joro nitiere kanyo iluongo ne kar Michael Palace. Mano kar joro moset aside. Gin ka gidhi kanyo to gilemo. Jolejo be nyalo yudo thuolo mar lemo kanyo. Kanisni mopogore tiyo gi thuolo mar dhi Abendu mondo gilem nikech nitiere gik matimore kanyo mopogore. En believe kata jowa ugeno ni kidhi Abendu to chandruok mane intiere godo kidhi kacha mitudri maber gi Nyasaye kata ndalo moko 3-4 idhi gi mumbi, idhi titweyo, iwiri gi stress mag dala, tidhi titudri gi Nyasaye ji ariyo kama. Chandruok mane gombo mondo mi itera Abendu no dhi rumo kata Nyasaye dhi duoki instantly nikech idhi gi chunyi tek itweyo, ok idwa tudruok gi ng'ato, en mana kindi gi Jehova Nyasaye kende. Kidhi kanyo Jehova Nyasaye gigeno ni Jehova Nyasaye duoko mar ng'ato ka ng'ato. Ka intiere Abendu nitiere honni moko
letters moko nitiere kanyo manyalo buogi. Nayudo letter moro ni letter L nitiere kanyo, en crack moro mogorore kidi, en kite manyisi nitiere kanyo madongo go. Ibiro yudo crack moro mar kidi letter L naneno kacha, basto letter X be naneno kacha, kachiel kod letters mamoko be nitiere. Kiyuar kin tibiro neno letters mopogore opogore ma gina crack matire kidi mar Abendo kanyo. Naneno map mar Afrika nitiere e Abendo, map mar Afrika. Kiyuar kin enough tibiro neno horn kata tung Afrika inno kogora gora maber marum. Basto onni mopogore opogore be timore kanyo. Ja Europe moro kane koro osiepna moro na yudo kanyo koro toa nyisa kaka kanyo en. Nyisa ja Europe moro no biro kanyo mondo tim nonro. En no dok ka en momo. Okuwuo bi okunyal winjo opoko goye gi sok. So en kama kidhiye tinyalo poka iya gi ber kata iya gi rach. Luwore ni to in gi chuny mane kata ni in kod dwaro mane e kindi kod Jehova Nyasaye mondo dhi oloni iye kanyo. Kanyo nitiere kit chwech kata shrubs kata vegetables mopogore opogore, nitiere monkeys, nitiere species mopogore opogore mag lizard, nitiere winy, nitiere snakes, nitiere reptiles mopogore opogore mana kaka kuondo mamoko, nitiere gik machalo kamano e Abendo. Mano e aluora mar Abendo kaka chalo. Awacho ni en cave en rogo. Kichopo Abendo tibiro weni chopo Kit Mikayi, nikech kabind kite madongo mantiere kacha tok en Kit Mikayi, en kama kanisni mopogore opogore ng'ama ne kai chandruok tiyo godo kata bi mondo mi otudre gi Jehova Nyasaye. Tawacho ni kidonjo tidonjo kod pi, to kidonjo kacha to gimoro amora mikwayo Jehova Nyasaye kiketo yieni to Jehova Nyasaye nyaka duoki. Basto onni banyisi ni timore kanyo mopogore opogore. Koro luwore kod chuny mebego Abendo. It's a cave. En Nyaera, Kisumu malo kaendi, Northward, Kisumu County. Totinda doga rom gi jo Abendo cave. Abendo. Udma Abendo. Mani tuka ka. Mani tuki kai malo Kisumu Nyaera. Poke dhi. Hey. Kuri ngegi Mabendo en. Arito what? Irito what to intin Kisumu ka. Ilungo ni Abendo. Abendo cave. En rogo. Gen rogo mathoth mang'eny mopondo kanyo. Lakini wach maduong' man kacha en itiyo kode e yor alam. Jolemo dhi kacha mopogore opogore mondo kwa Nyasaye. Donjo gi pi, igolo wuoche ok idonjo godo. Basto misuma itingo, nitiere kama be jodolo ema donje rogo moro ma iye. Ka gipuogi kijalo donjo, but thoth jodolo ne kanyo kabisa kod joma nigi dwaro gi Nyasaye nitiere kanyo mondo bi Nyasaye okonygi e chandruok kata pek magikabe. Abendo malo Nyaera ka. Totinda adog kenda Abendo chieng' machielo kopono ni kidi moro chako ti naduogono. Yawa. Mana Abendo. Itikide ni pap. Mana Abendo. Nitie picha moro na kaendi kod osiepna moro. Iluongo ni Ken Komura ja Otonglo. No, Chris Komura ja Otonglo. Chris Komura. Ma picha mana Abendo confirm. Mana Abendo kutoka Abendo. Mai kaka na yudo. Basi no kaka ko yawigi yue kidi ka. Ma Abendo. Ma oro ni sani. Bas mi wachogo. True. Yote. Bwana kacha na dhi bwana. Malonyo wuoche nitiri kamelonyo wuoche okete en ogorri agora kende kama en gi mark. Iwe mane bani mogori. Gine kende gik ma natural. Ogorri agora kende. Pesa moinga kama. Bwana ng'ama okija tugogo. Kuro kidonjo kanyo mane kaka Abendo chalo. Migole mwandu ni. Kuri bro menyen. Are jolemo ni rogogo. Jilemo. Inyalo aegi ber? Inyalo aegi ber kata girach. Ngini ng'at mang'olo yien. Inyalo poka yien olwar kuomi kata tools mitiyo go mondo ing'ol yien eminyalo poko ke weto. Abendo ke Dala FM antie. Yes. Awinjo hata molero gino maler kendo kanyo ka ji otekin gi seda kin gi chuny maler te gi chandruok. To penda jaduong' ne ya. Otimnwa nonro mar Olwa Gabonyo Obura. Gin joga ng'at achiel to giopogore. Nonro mar Olwa Obura Gabonyo. Olwa Obura Gabonyo. Okay. Safi. Dala FM. Hello, Dala FM. Yes, boy. Felipe Unyaboro. Antie. Mae nano yombe soma sawati. Mwana fata kapada. Akao yombe. Fata kapada ilero gino maber. Wanika. Tumwadi lati yokoka wanja ulejo. Ingela kibila nchidi itero chunyi. Mbese tengide nidye chende kanyo. Kau kito chunyi nyaluka nano tuol. Mwana ngama ingoti nitingeno kune tuol. Machini ni iyo kodi kito chende kanyo. Iye mami yoka ngaso danyo kanyo ngaso nyale neno
machielo benda kune nikech kata kabisa Temeka dong ni Yesu no buk temeka to ji manganya kuno nene ko ne jumano tero chunygi emano nene ko mani yota tier bana to dware mar mondo mikoro ilota na igla more Dala FM ka Dala FM Wonya wo Mos na fata akawa tieno Fata yini timodo rumara dir zato orna uma picha mara bendo no idwa nene adwa na kapok abi yweyo Tiena bendo to pokidhi kata nyaka wadhi tieno ka wan Dala FM rauna yes oyawre inya Wadi dia bindu adie. Oka bindu kakikele na bindu. Abindu. Luonge maluonge marach. Dia bindu adie yie kodi gik miwacho go timore ka wan joro wadhi ga kuro yie kodi en mana ni okiti ko ndala deki beke chuka yie kaka ga kuro. Ineno kuom ang'o an makech kaya. Dala FM. Nadhi dala chiel. Pastor was said Marco Bro Masoga. Aji kodi ana sabi kanyo. To bana nyaki bed gi yie oseda abindu kanyo sele ni mang'eny undito msiagi no mochake mukane donjo kuno kidhi kanyo to nyaki twi chunyi tikende mimodho gi wachigo loko kanyo ero bindu kigo mpaka mang'eny kindi gi nyasachi e gima nafwenyo ga bindu wuotho mang'eny ibiro neno gik mang'eny ma Nyasaye timoni gik madongo oseda pod abiro wuotho oseda pasta samoro oseda ber mane sigana jawinjo